Ramogi TV. Kwa dhimbele nyakura mgajuang tenda azimio la umoja One Kenya Alliance oseo pinyo acho kaluore gi maundu manoko kong'anyo manyo bagi gwenge opogore ma pachoka. Kotelne kodo gai maragi Raila Odinga azimio koni jatend piny Kenya William Ruto ko jalo Rigathi Gachagua winjo duok penjo ewi jo maundu manyo ketho mwandu mag ji giwegi kod kelo tho e kinde ng'anyo no. George Bati miyo waler. Ndala chiel bang' ng'anyo margi mar ariyo, tenda azimio la umoja One Kenya obiwo seyo kuom piny owacho kaluore kod maundu manyo timore kinde ng'anyo no. Ogai mar azimio Raila Odinga otudo jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua kod rowere manyo nyayo maundu kuting'o ketho mwandu e pachoka. The state, under the direction of Ruto and Gachagua, did everything to ensure the protest degenerate into chaos and lead to death. The state unleashed goons on farms way off Nairobi and businesses way off the CBD. Kopimo maundu manyoro kod timbe manorocho chumi mar piny Zimbabwe, Raila koni monj makamago biro riembo joket mwandu kendo thiro chumi ma pachoka ka wacho ni maundu go nyiso ni jo Kenya onge kod arita moromo. The last time we witnessed such invasion of farms and companies in this part of the world was when Robert Mugabe claimed to be compensating freedom fighters in Zimbabwe. It ended in the total collapse of Zimbabwe's economy. It will not be any different here. Nobody must pretend to be safe. Anyone with any property in any part of the country has every reason to fear. We see little hope for new investments in our economy or expansion of existing ones. Raila bende oseyo monj manyo goro jofwambo kunyiso pinje maoko mondo mi owuog kendo kwed motegno timbe manyo timore pachoka ka oluwo ni ling margi nyiso ni giyiengore nyakonchiel. This attack of journalists, local and foreign, has been a signature route of operation all his entire life in politics. Nchi za kigeni wamekaa kimya, wanachimama hata wakinaona maovu yakifanyika katika taifa letu. Ni aibu kubwa sana. Tungependa warafiki wetu wa nje, warafiki wa Kenya wachukue msimamo katika mambo haya. Kosingo ni gibiro dhi nyime kod chenro margi mar dhiro lokruok koting'o duoko piny pek mar ngima. Raila wacho ni ok gibidok chien nyaka gineni lokruoge madwarore koting'o keto kenge makare yiero jokanyo mag IEBC manyien otime yo maler. The constitution of IEBC must be above board and consultative and bipartisan. And that constitution must also mean restructuring of the IEBC. Kakoro tenda azimio podoma kuchung' ni gibiro medo dhi nyime kod chenro mag ng'anyo. Dwaro nitie mondo piny owacho keto kenge mong'ith mabiro neno ni jo maundu ok otiyo kod ng'anyo e kelo midhiero ne oganda jo Kenya maonge gi ketho. George Bati, Ramogi TV. Kapodogo matach kayo nyakura